Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda onyiso mor margi kaluwore go okang' mar doho mar wito oko gwelo mar jokanyo ma kamati mabiro kedo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi, gwelo manotim gi jatend piny William Ruto e yo mobalo gi chike. E ng'eto mar doho noyangore ni gwelo makamano notim makolu katiba kendo ni ne ok okawo pach jopiny kaka chik dwaro. Stephen Kariuki, ma en jakon mar Mount Kenya Network Forum, owacho ni okang' mar doho no onyiso maler ni telo moro amora nyaka luwre gi chike. Gikwayo od bura ni mondo mi oru mapiyo timo lokruok ne chik mar futo mar yamo e kor lwasi manobuono dwaro mar nywako apisa magi e mesa mar ng'ado paro ewi chal mar kor lwasi. Na tuko hapa leo kusherehekea na kusema asanti kwa koti ya Kenya kutupa nafasi ya uongozi mzuri na mwema na ile tunaitisha na tunahitaji katika Climate Change Council. Katika council ambaye inakaa kuongea maneno ya kuhusu mazingira na yale yanatu affect katika mazingira. Naomba kuendelea mbele, wafanye public participation, watuhusishe sote katika the selection of the council, na pia tuhusishwe from the beginning to the end of the process, ndio pia sisi tukue na maoni yetu ambayo na watu ambao tungependa wakue katika ile council. Serikali pia ichukulie manani kuwa sisi kama wenye wako hapa chini ama what we call the ground people, ni sisi tunajua ukweli yale tu ambayo tunayapitia. Ukiangalia mambo ya maji, ukiangalia mambo ya mazingira yetu, sisi wenyewe hapa ndio watu tunapanda hizo miti. Kwa hivyo watupe ruhusa tujichagulie wale watu sisi wenyewe tunaona ndio wanafaa kusimama pale.